Abro yie gi gima Walter wacho ni loch gwenge ni nonego bed nobiro chon nikech higni 11 mosebedo ni waseneno lokruok e counties wa makaluo. Waseneno ka yore nyalo gernwa, waseneno ka skunde mek early childhood gi igeronwa, waseneno siptende level 1, level 2, level 3, level 2, level 3 kigero, kendo waseneno pogruok moro e gwenge. To gima andamed wacho en ni kata ka beni devolution osetiyo, pok otiyonwa kaka wadwaro. Pod nitie ng'ikni moro, pod nitiere fuok e kaka devolution bedo implemented kaluowa. Neno ka kinde kaponi igolo budget reports kaka pesa osetiyo, tineno ka kaluowa koni adverse reports mang'eny ahinya ni nitie pesa moro manonego bed ni atimo achiel ariyo adek to kotimo. So kaponi pesa michiwo higa ka higa ne counties wa makaluo inyalo tii godo e yo maber kendo inyalo tii godo e yo manokete budget, taparo ni dongruok mang'eny zaidi nyalo bedo kaluowa. Koro aparo ni pod nitiere ng'ikruok moro ma onego bed ni governors waloso nikech ma gima onego bed ni konyowa e gwenge. Opogore gi ma national government cha nikech ma marwa ma onego bed ni bedo implemented at that county level. So aparo ni more needs to be done mondo gini okonywa. Erokamano ahinya. Kama monego tim mang'eny ni oduogo ka mondo miang warangi bende erokamano ahinya Setho kuomu. Philip Ande, kidonjo Kisumu, kia kidonjo gi malo Gambogi, kia Vihiga, kata donjo gi Kakamega, kata kia Siaya kidonjo kikalo ndara mabiro Otonglo, kata iwuok yo Homa Bay kidonjo Kisumu, kata ia gi Sondu. Kidonjo en gima inyalo wacho ni ing'weyo devolution ni enie kor gwenge, kata telo mar kor gwenge kaka in goja Kisumu. Erokamano Cleophas. Devolution kamora mora medhie kawuono tiwinjo tik devolution. Iwinjo ber mar keyo pesa mar piny Kenya. Iwinjo ber mar keyo oteku mar piny ochop ne japiny kendo chop machiegni ne